Nyul. Ah? Bana nyulo karek. Bana nyulo bana karek imuwacho ni en adier bwana. Iwacho ang'o? Bana ni madho manyaka yath e landi bwana. Bwana ka madho yath bwana madhi yathi. Okay, Tuwal kucho kati Bana mana madho ka gino gigo bed ni weyo bes kucho. Anseche mo madho ka nyasore gi jomo madho ka nyasore antiega. To kipogna yadhi Ni matin. mane ka kunyiero ka seche mo semadho ndawa maduong'. Bwana winjo ni gino tero ji matek. Gino chero ji Ane matin. matinda nyiewo yath madho mana oda ka mus. Bwana otherwise Antie maber. idhi nade? Antie maber ora tilalna. Ilorri mane ot omera. Tindi kang'o? Tindi kang'o? To kana niko chike, kwani anenjo kiwinjo na yao siku. Chike gi ok rum, chike magano. Maxi. Between Kendo gi bedo Misumba, pero gi dhako gi bedo Misumba, which one of the following is it? Bana bedo Misumba kanyo to. Bana tindi dhi maber. Atindi dhi maber. Jomage? In. Atindi dhi maber. Atindi dhi maber. Awale ilago nyalo miya golo pesa na nyaka kama na pande madonji ni mswali kayem wacham godo nyuma. Otherwise Maxi. Inti bana to. Sanena ni kwa advantages mag bedo Misumba, buku no chigni gole. Kaka mane? Bana mbinyo ni mata. Number one. Advantages mag bedo Misumba. Okitede odi, kuchandri kitede odi, ini chiemo hotel. But landi ukanito kiyudo ni moko mara kende. Nyalo chiemo ten chiemo. Bende don kwani Misumba Nyalo chamo go jano. Number 2. Nyiri limi mopogore. Maga advantages mag bedo Misumba. Nyiri limi mopogore opogore. Itoni ka uso donjo to? Ausi ka donjo ni cho ngane ras baby donjo. Kapok ras baby yweyo ni cho awur ngane giro donjo. Saron. Ufe gino donjo. JD. Mere ipango gi ome. Number 3. Advantages mag bedo Misumba. Nyalo dar sa saya. Ini nyalo wuok kata ka ng'ama dhi uso be Misumba ok onego bed ni bedo gi got mang'eny. Chalo ng'ama dhi luoko sende keto gik moko mana ka ng'ama wuok dhi luoko sende yaora kare in idhi chuth. Gindo. Bana nyiri minyuomo gi tema onge bana. Iseneno gino? Ne? Nyiri minyuomo gi tema sani onge. Antindo kawinjo luo. Nasema wasichana wanaolewa yuko. Sawa sana bana leki. Ayuko wasichana wanaolewa yuko. Si ndio? Toke gima wacho ni ando ngeche nyako moro kelo ne Kiswahili mang'eny ni mondo akwonga te gik moko dala gi bwana kale dak ji dwa dak nang'o. Bana mano to nyiri tako tema teko na. Mano to nyiri mos kata ka wani to se wacho ni waolore. Bana kare wewe duogo winyi. Bwana wakati okambi yath makini mago bwana. Unang'o momi kubiro kama ji madha yath bwana tugo.